Mana kamano nyakораmogi wago mos nwa bedo gi ng'ikruok matin kanyo ne gigo mok nyal geng' gie thuolo ni wadhi mana kum mbele nyime kuma nwa weye godo kaka nwa seyango ni nwa singo nutwa kawuono kod jopiny achiel kachiel kowuok e dala mar Kisumu kama wan kod oganda mabende wadwa twak go kaendi moting'o mine kod joma chuo mabende rondiga mondo nogol pachgi kotenore kod telo mar oganda Luo kaachiel kod gino ma joluo dwaro kotenore kod weche telo. Mana kaka naseyangonu kanyo ni en ndalo abich kende to romo dwe achiel nyaka ne ogai mar ODM kata Prime Minister machon Raila Odinga ne ng'elo rengo to toke no oganda osebedo ka goyo buche ji osebedo ka wuoyo koni kod kocha gino moseneno ayanga ni chal ka gima joluo onge twech achiel kata gionge wuoth achiel kata ok giwach dhok achiel mane makelo wae bago twak gi jopiny nikech jotelo bende oseyudo thuolo mag keto buche mopogore ka gitwak jopiny koro wadwa ni ginyiswa ni gin kaka jopiny ang'o ma gidwaro. Koro gie thuolo ni endi wabro dhi nyime ne wase ng'ere kaendi kendo nwachopo e jala mar abich mabende adwani wakwanye gi kanyo mondo mi onyiswa ni en oyangore kaka ng'awa to timang'o then wabodhi kamano kapok wayawo twagni ayanga gichak leronwa pachgi kotenore kod telo mar oganda Luo gino magidwaro e kinde ni ma ogai mar ODM ne oseng'elo rengo. Ibo kwanye gi kanyo mondo inyiswa ni iyangori kaka ng'awa. Erokamano Millicent. Awacho ni gi nyinga iluonga ni Charles Obuya. Charles Obuya en jakom mar riwruok mag weg nyamburko mating'o jowuoth Kisumu County. Okay. An nyinga Eunice Atieno, go erokamano. An johala e Kisumu County kendo achung' ne jogo man gi ng'ol man mine. Erokamano. Erokamano ahinya wabo chaka mapiyo to Eunice kamiwego ne madwa ni kwanye godo mondo ilerwa ni in kipachi kaka gik moko osebedo ka timore nyaka nyocha ogai mar ODM kata Raila Amolo Odinga mane en Prime Minister machon ma pacho kaendi nyangile ma joluo ne luwo bang'e kinde duto kotenore kod weche mag telo. Inyalo nyisowa ni gisani kaka oganda Luo wadwaro ang'o to wachomo kanye kotenore kod telo ma pacho kaendi. Erokamano gi pacha gima neno ni baba kosenindo to ok oweyowa kama rach. Oweyowa kama ber nikech notimonwa gimoro miluongo ni empowerment. Empowerment nyiso ni nitiere kama wanyalo chakogo. Ka wang'iyo maber to wayudo ni wan kaka oganda Luo wan gi devolution loch mae kor gwenge. Loch mar kong gwenge gi wan ema koro onego beni wamanyo yo ma mondo mi watiegre mondo obed ni wanyalo kelo lony ne jowa mamoko. Ka wang'iyo jotendwa mantie tiyudo ni wan kaka oganda Luo ere kaka wanyalo konyo support wanyalo konyo jotendwa mondo gibed ni gitiyo maber. Achiel kuom gik ma wanyalo konyo gigo en ni wanyalo nyiso gi kuonde ma ok timre maber mondo bed ni kuonde ma ok timre maber go ginyalo ng'iyo kaka giloso mondo bed makare. Nitiere gik moko monego bed ni wathegore go kaka oganda. Achiel kuom gi en akwede. Machielo kendo monego bed ni wathegore go ma waero wacho en ni ok dogi. Ing'e ni jotendwa gi kata kaponi gintie to nitiere gik ma gisebedo ka gitimo. Mondo wajiwgi mondo giti maber wanyalo kwano gigo ma gisetimo to kuonde ma ok gidhiye maber to be watimang'o wanyisogi mondo wadongre. Nikech igni abich ki isiko mana ni ok dogi to ok wang'i kaka wadongore to bedo ma ok ber ahinya. Achiel kuom gima jotendwa gi be ok tim maber ka gitimo en ni ka in jatelo to nego be ni in servant. Ichopo mondo ing'e ni to gini kata kaponi no achiwo ne jopiny to be en gimochopo ne jopiny. En accountability. Iyudo ka kata e utewa kuma waaye nitiere aduoka moko ma ok beyo ni idhi kanye ni ang'o ni ma dhigo
ng'eni mago gik manyiso ni ok wan accountable. Ok wadwar mondo wabed accountable. Koro magi gik ma kaka oganda Luo onego wang'i kaka wanyuako lwedo kamoro achiel mondo wabed ni one team ma nyalo dhi nyime, nikech baba nosenyiso wa yo ma mondo mi watim go gik ma nyalo kelo dongruok e kor gweng'. Erokamano ahinya. Awabro dhi achiel kachiel nyaka ir Joreni mondo nyiswa ni to ento pache chalo nade. Oneno ni oganda Luo dwaro ang'o gi e thuolo ni ma waneno ka wadong' ka ng'ama nyiso wa yo mwalo, kata joluo dong' ka ng'ama nyiso gi yo mawinjo gi luo e yor telo sani koro noseng'ielo rengo. Joreni inyalo kawe gi kanyo. Erokamano ni Karamogi. Ambe kamedo kuma dado wacho, dada Eunice. Anyalo mana medo matini ni Raila Amolo Odinga nokowe joluo kuma rach, to kuma nowewa endo e kuma onego bed ni koro wadhi godo mbele, nikech owewa gimiluongo ni broad based government. Koro gima timore gi joluo wambe koro onego bed ni wachako timo gimiluongo ni bedo gi teamwork. Nikech gisani koro giwacho ni gidwaro ng'ama miyo gi directives, gidwaro ng'ama miyo gi instructions. Yani koro ni wadwaro ng'ama miyowa, yani tayowa in short form. Koro in kawanyalo manyo ng'ama tayowa ni endi, wan joluo kawanyalo pangore niya wabedo ni wa play as a team, nikech ing'eni en teamwork ni team spirit ma kawan godo ni endi tayo bomiyo jok moko be biro manyowa mondo mi gine kaka ginyalo timo ang'o, ginyalo bedo gi their political interest in Kisumu County. Another thing madam med nyiso joluo kata ka wantiere broad based ni endi, wawe weche moko mag akweda kaka iwacho gieki, nikech wasegang'iyo ni gimoro amora kikelonwa to wadak gamana ni ok warwak gigo duto mikelonwa, kata ka en maneno ya development tek mondo mi warwak thinwa ema rwako giga, lakini gisani to koro nyaka bed positive niya kikelonwa kata mana investors kata mana joluo Luo land koni endi onego abed gi ability mar rwako gi mondo mi wane kaka Luo land wa ka endi be nyalo endelea. Alafu gima wasebedo ka wasafa mang'eny iluongo ni political party intolerance. Ginyaka sani to koro onego bed ni warwako parties manyalo neno ka dhi kelo dongruok e Luo land wa gieki. Kik winja gimoro to wariemba kapok wabedo piny mondo mi wa digest niya gimi kelonwa ni to chalo nade, nikech ka wadhi mbele ka wamedo rwako gik mikelonwa gi, ing'eni kata kichamo rech ok inyal chamo rech te, ichamo ring'o tiwe ang'owa tiwe choke, lakini koro kawinjo ni kelo gimoro ka parties moko biro wanyalo rwako parties gi, waneni parties gieki are they for our interest koro kin for our interest. Another thing ma wanyalo timo kendo nyamino nosewacho na accountability. Ere kaka wanyalo hold our leaders accountable? Ere kaka wanyalo nyiso leaders wania sama kama mako dwaro telo machal kama endi, gima chal kama be osetimre adier, kata ka be ni koro wasedhi ba wasakete telo kama endi, be wanyalo put them to task ni kendo ginyalo duogo mondo mi gicheck niya ka gini mani nitiere manifesto na ma endi to 2 years gone ama 3 years gone asetimo bachopo kanye, to mano timore mana ka one citizens wane makoro wang'e ni ma MCA wa Rots magi MCA nma, ma en MP wa, Rots magi MP nma, women rep to gima president. Ingeni gigok timere kange samore yikiani Rots MCA gin mage kata mana magi MP mage. Accountability wa hold gi, wabedo gi political tolerance, parties mobiro warwako to gi team spirit. Erokamano nyamake mana gi kanya bro teru achiel kachiel nyaka ir jakom jo boda boda. Nikech wayudo ka e telo kaendi jo boda boda thothne gine wi hotel e gimoro amora. Obed weche ka iwacho gani jo siasa kata jotelo tiyo kodgi gine wi hotel mitiyo kodgi. Weche mawuok ka jo siasa keto manifesto gi mbele kata sera margi iwacho kanyo ni jo boda boda bro ting' malo. Inyalo leronwa ni gisani ineno ka oganda Luo ochomo kanye yor telo to gidwaro ang'o king'iyo kaka osechalo nyaka ne go ombulu nyaka sani ma yocha Raila ong'elo rengo gi sani kaka joluo dong'. Erokamano apani anya wacho ni kaka wan kaka oganda Luo gima wanyalo wacho ni wadwaro sani en ni Kisumu kata oganda Luo wang'eyo ni jakom Raila Amolo Odinga ka Nyasaye nosekawe to chala kod kaka wuonu seche moko manyocha puonji e skul mondo ibed gi bright future to koro sedhi nyiso ni life ok nyal end gi kanyo, but luckily nafanya wacho ni jakom nyoparo maber kendo pan nyo neno ka gima ochiegni wewa kendo dhi wewe oganda Luo ka nyithi kiye.
to mano nyo hede to lead wa nyaka i broad based government ma otero wa sirikal ma en gima jakom king'io history mare pok notimo nyaka nene. To mano an kaka jakom boda nyo mora kabisa kendo nyo miya bedo gi mijing'o nikech jakom odhi kowewa at least kamwanyalo kete lwetwa kata kamwanyalo go ikodi. And at the same time iyudo ni jakom nyo ka neno ka gima Nyasaye dwa kawe okoro gini nyo ka oganda luo moketi chuny sirikal mokao treasury omi jaluo okao security omi jaluo gino kende nyo konyo go joluo kabisa. Omiya nyakwayo oganda luo ni kik wabed gi ich lit, kik wabed gi wich momoko, anyalo wacho kamano, ma iyudo ka seche moko oganda luo chokre kamoro tiyudo ka ng'ato pod dwa keto weche moko mag ni wan joka ng'ane kata wan jo ODM kata wan jo kure. Gini en broad based to mano madhi konyo wato be osekonyo jaluo nikech iyudo ka matin ma Raila nyotero wa e sirikal wanyawacho ni wase improve nikech gik mang'eny waseneno. Wan kaka jo boda onge chieng' ma wasebede recognized. To an kaka jakom Mheshimiwa Ruto president nyoluongo jo boda budhi state house madhi state house munyiso wa gik bodwa notimnwa kinyayudo nyaka kata kidhi Homa Bay nyido ka affordable houses gi oluongo nyaka ja boda jakom makuro tan gadier ni every entire country nikech jakom nyotero e broad based kila ng'ato dhi benefit nikech en gi teko. PS nitie kanyo konyo ji in fact osekonyo joluo mang'eny. Aya makama kaka manero kamana dana biro bure tarika miwacho ni Raila notho kowewa kama bere broad base. Yes. Wadani wang'eni kaka joluero sani koro wane broad base. Yes. Ng'ama notero wa broad base osewuok. Obure nyakwanya gi kanyo mondo inyiswa ni ero wane broad base joluo ni e broad base. Wachomo kanyo to wadwarango bendo romo. Ero kamano mili. Adwa wacho ni anto apogra gi wach broad based matin ni jaluo chakre ji yudo uru poko bedo oko mar sirikal. Gima nyaka wagoye mbaka en ni jowa manie sirikal ere kaka gidwa tiyo mopogore gi jok mane osebedo ga sirikal. Mane gima diang' bedno maduong' nikech king'iyo sama igo mbak broad based ni to wan gi mana jotend migepe ariyo. Sirikande machien no obed mar Uhuru, obed mar Kibaki, obed mar Moi, obed mar Kenyatta wasebede gi jotend migepe mohinga ariyo. Omiyo bedo ni wan gi jotend migepe sani e wach gimiluongo ni broad based jotend migepe ariyo ok en gima onego wa owiendere. Gima naka wapenjre ni to jogo tiyo ni japiny machalo nade. Bende gin jok moko ma goyo buchgi kamoro to ging'iyo nang'o ma ginyalo ting'o ma gikeli e luo land. Ok bedo kanyo kende. But adwaro ni achak kawacho ni kidhi somo muma kamoro Isaya 11 wacho ni nyakwar Jesse moro chieng' moro nowuog ka bade yath maloth. Ok en kayiem nono nikech tho jakom chalo polo manogo jakwath. Ka jakwath ni e kwath kucha gi rombe. Ka polo go jakwath to rombe moko nyaka yud thuolo madog dala. Moko nyaka ke madonji e bich ng'ato. Moko bende nyaka ke madongi e bungu kuru mamiri cham. Mane kama jaluo nitiere sani. Jaluo chalo kama madar polo goye dier nam to koth chwe to mudho lil. Mane kama oganda wanitiere sani. Omiyo en morna ni mbaka ochakre mondo wanwang' ni to mamadar otho to ji nie dier nam to mudho lil ni. Ere kaka dwa yomdhi yieni mwachopo loka cha. Ere kaka dwa chok rombe wa mane olal nikech jakwath otho mondo giduogi abila kanyakla. En mbaka machaka wachak goyo ma bende okwanya goye kawuono mwatieke be okwanya tieke kiny bende okwanya tieke oruye.
aparo ni ka ang waluoro ang nang'i nyandho monego wachak goye mbaka. Make kapok ang waduogo ing'iyo nyandho kanyo, nitiere kaka jomoko osebedo kawacho, bedo oganda, bed jotelo, ni sani tok Raila tho wachalo nyako misero. Elizabeth, kwanye gi kanyo mondo nyiswa ni kinde ma koro joluo dong chalo nyako misero ni, kata ko be ni serowa, owinjo wachom kanye, to wadwaro ang'o manyalo konyowa e kinde ma wan nyako misero ni. Nikech e kinde misero nyako nitie jok ma bro donjo kiko ite mochom kata kuma ok nowinjore ochom mangimane dhi kethre. Wan kaka joluo owinjo koro wabed nade e kinde misero wani, to owinjo wachom kanye gi pachi kaka nyadendi. Agwero kamano kuom nafas mimiyano. Mokwongo kabisa wan kaka joluo wawito ng'ama duong'. Ng'ama duong' ma owe weche maduong' ahinya. Ma ng'ama nyalo fit weche no barwake barome maber. Bro bedo matek mondo wayude. Den herona ni mondo kaka Raila Amolo Odinga the late oketo no platform maber. Oketo no foundation maber. Wachalo ot mochak ger. Koro miwa platform, omiwa foundation maber, bo wachopo kumoro ma serikal nyalo neno ka joma luo gin very important people. Nikech Raila kukelo broad based government ni oketo jotendwa ma joluo e iye. Matinde ni wach mora mora ma timre Kisumu County kata piny mora mora mar joluo. Kochopo kuom jotendwa ma nimbele wago, at least gin gi opportunity mar intervening for people, for the Luo community and the community at large. To koro na gombo jiwo joluo wetewa ni sama koro wana wachalo nyithi kiye. Sama mi opportunity ni gi jotendwa mane Raila weyonwa e ground. Let us utilize these people. Let us make sure that they do their work diligently. The fact that Raila is gone doesn't mean that the Luo community is dead. We have to move on, irrespective of what we are going through, irrespective of the mourning period. We believe that when we do the right thing, I believe we will make Baba proud wherever he is. Yeah. Pero kamana ahinya, wabro kendo duogo iri ni wacho ni ka waluoro to nitiere nyandho midwa ni iyanga ne oganda Luo e kinde ni mani wacho ni madhar oweu ka une dier nam. Koro udwa timo nang'o? Inyalo mana yango no mapiyo piyo kapok wakawo yweyo wa mokwongo. Erokamano Mili, kapok wakawo yweyo wa mokwongo nyaka wang'i oganda Luo e migepe adek. Achiel en migawo mar telo kod siasa. Machiel en migawo mar loso mwandu ni japiny Luo ni. An machielo en kitwa koda timbewa moriwo nyaka lemo gi nyadhi mawa. Ang'iyo ni kane jakom okedo mwayudo katiba mar 2010 mokelo devolution. En tijwa ni kanyo nyaka koro wang'ego ei devolution ni gweno manyalo bedo thuon en mane. Ni ei devolution ni king'iyo jowa moseyier gavana be nitiere makoro nyotiyo e county maber mokaw county ne otero malo. Wanyalo ng'iyo gi e ong'ala moko ni mokwongo kidhi ng'iyo counties wagi. Kwane wadhi school tiwacho nuna agriculture is the backbone of the economy of the country. Counties wagi adi mokaw atamalo mohingo 10 omiyo agriculture. King'iyo kama wantiere ni okawinji gima omiyo dibedi ni kwa wacho ni wan gi nam kuom ranyisi. To higni mohinga 13 ei devolution pod waonge kambi matiyo gi rech mamiyo nyalo o-create gimiluongo ni job opportunity ni mogandawa ok bedi ni socially gin jokwecho madwaro handout. An gadier ni kane governors wa ng'iyo ni jakom no konyowa mokelo devolution, onego bed ni sani koro ne wago mbaka ni wan gi kambi 2 ma katin. Achiel
serve Migori gi Homa Bay, to machielo serve Siaya gi Homa Bay. Ma jowa kowuok e nam, to value chain mar rech kende nyalo ndiko dhano mohingo 500,000. Kidhi ng'iyo niang' ma bende en ei oganda wakae, nyaka sani wago lwenye ni kidhi ng'iyo chai, king'iyo coffee, to gin categorized. Wan niang' ema wantiere go kae mili, it is neither food crop nor a cash crop, but leaders were oling. Mae kama koro jo onego interrogate chike gi policies mag serikal manyalo duogo ma empower jowa. Oganda moko ka iwinjo ni kagowi moro nitie to bedo written off, kagowi moro nitiere coffee to bedo written off, nikech gin cash crop nitiere gima gikelo as a foreign exchange the government. Omiyo en gima yot, but niang' wawe kama weno, we pa uchieng' gojako, oking'eyo ni en food crop, oking'eyo ni en cash crop. To but kidhi parliamentary committee mar agriculture, to jowa ma jotelo nitiere kuro to gitamre interrogate. Mogik en ni nyaka wang'e ni wan kama wantiere ni ere kaka wadwa keto hala bedo mayot ni jowa. Achiel kuom wacho ni en jakom mar transport sector, ahinya matatu. Millicent, en gima lit ni korwa koni, kikala mikala wasi midonjo Kericho, to kiyud toll station mar police e ndara, machoko $100, machoko $50. To koni, to en nyaka matatu manifest. Wuon matatu ong'eyo, kendo police ong'eyo ni koka giyudo matatu no, tigoche ni wuon matatu, ni ka wuono kawa neni. Omiyo cost mar timo hala ei Luo Nyanza ni malo ma ok wanyalo dongre, onge gima wanyalo yudo mwakan, mwawacho ni chieng' moro nwalosgo mwanduwa. Kidhi ng'iyo to nyaka counties oduogo, juogo jowa e yore mok ginyal kete kata $3. Inyalo penjiri ka jakom mar transport nowacho ni samoro kuom example kibiro e Kisumu County, ipenjiri ang'o momiyo onego Kisumu County ger mabati moro holo, onego ger mabati moro e the university ma Maseno. Onge gimokete ndara no, to tiyo mana tij juogo matatu. Be ginyalo ng'iye gigo mondo yo mwalosogo watimogo hala ei Luo Nyanza obed mayot ma ng'ato nyalo loso mwandune. Kamana ahinya. Aneno ka sama e wawang'wa winjo watieki e thuolo mar dakika 10 kang'eny. Adwa ni walore kamano mondo ng'ato ka ng'ato onyisa wach mogik. Penjo ma wapenjo ka oganda Luo, wadwaro ang'o to wachomo kanye weche mag telo. Gi sani kaka waneno kaka wadong'. Abro mana Eunice ikwanya mana gi kanyo wach ni mogik ang'o mijalo keto e lela e it jotelo e it jopiny. Weche maketho weche mag telo kata yiero jatelo makare, wang'eyo kaka moko nitie kaka weche mag yuko jamna. Ka ng'ato osemiyi gimoro, obo wacho ni iseting'e development mamiyi no, natiyo gi pesa mang'eny kinde mana goyo campaign. Koro ang'o minyalo nyiso jotendwa gi sani? Mago manie sirikal, mago madwa nochung' nikech wadog gi higa achiel kende, higa ni to serumo, to wadog gi yiero manyien. Eunice. Erokamano Millicent, adwa wacho ni wantie gi ratichni mopogre opogre, rights wa. To rights wago nyaka wan kaka oganda Luo wabed ni wan responsible enough e gik ma watimo. Kadiera wadwaro ni wadongre kaka oganda Luo, then nyaka wachak gi jogo ma are vulnerable. Nitiere gik ma mikakati ma okete e chikewa kachiwo ranyisi mar jowa man gi ng'ol kaka wan. Constitution wacho ni progressively jogo mantiere gi ng'ol ibro mi tich. Onge kama e sirikal ema nigi experience maber kabisa, kendo e sirikal ema discipline nitiere. Koko miwa opportunity kaka jogo mantiere gi ng'ol mondo wan bende wayud white collar jobs. Koko miwa opportunity
mondo watim ohala gi sirikal. Then mano pod nyiso ni thirruok nitie. Adwa chiwo ranyisi maber kuom education sector. ECD. Kidhi sani most of public schools mekwa, ibro yudo ni nyithindo man gi ng'ol onge kuondego. Kata ka wawuoyo about inclusion. Onego watim research kaka jotelo. Ni to nyithindogi, ka gionge school, to gin kanye. Nyithindo man gi ng'ol gin kanye. Manyiso ni wabro chako school ka oleo. Sani nineno ka government obiro gi program mar Nyota. Gitimo maber, giwacho ni age mar jok man gi disability chakre 35. But ibro yudo ni pod waonge space kanyo. Maka ne ber, to ne onego bed ni cash transfer ni ginene Nyota. Imiyo jogo man gi ng'ol manyalo timo ohendni despite age gi. Ka wadwaro ni mondo wadongre, wan kako oganda Luo, mak kari to ambe amak kara. Manyiso niya, nyako bed collective responsibility mondo wane kaka wadongore kako oganda Luo. Erokamano wadongi dakika 5, adwa ni ukaw dakika seconds 33 mondo utieki wach achiel maler motegno ne jopiny kaachiel kod jotendwa. Jakom mar jomatatu kwanye gi kanyo. Mili, aparo ni biro miya dakika 2 because pok nawacho anything. And therefore kane gima nyalo loro kapok nawacho gimoro. Kare tiel gi wachap. Erokamano Millicent, mokwongo akone Nyasaye erokamano manomiyowa Raila e gima wa kaka joluo. Mar ariyo awacho ni an gi kinda wuon gi kaka johala mar matatu wamor gi kaka nyocha Raila oiki. Raila noiki as a statesman, and mano en mor ma wan go gi nyadhi ma wan go kaka joluo. Gima gombo ni mondo awachi, adwa na wachi ni nitie gik mane Raila gombo e ngimane ni mondo bed ni timore. Mokwongo ne en riwruok mar oganda. Omiya gombo ni tho mar jakomni obede chakruok mar riwruok mar joluo motegno. It is true ni jaluo e community mawacho dhok achiel kende opogore gi kabila moko. Miyudo ni wan gi Bukusu, wan gi Maragoli, wan gi moko mopogore opogore. Jaluo ni wacho dhok achiel. Koro agombo ni tho mar jakomni onego kelwa together moloyo kaka nyocha wan. Omiyo sama wacho mano, tagombo ni wakaw political parties waket kando. To wang'i unity mar joluo kaka gima important. Erokamano ahinya, wamake gi kanyo wene wa jakombo dabodo tiek chap chap. Erokamano, apana Millicent, oganda Luo dwaro ang'o? Oganda Luo dwaro riwruok. Mana kaka jakom osewacho mar matatu, an kaka jabodaboda nyakwayo ni josiasa te, owetewa gi nyiminewa mag siasa, jotendwa mag politics, waketu pachwa kamoro achiel, wariwre uru ni mondo water oganda Luo mabor kama jakom ne dware. Erokamano ni Jero. Wana Mapio. Oganda Luo dwaro ang'owa, mana positive attitude mane nena wacho chande, to gi gimiluongo ni Gonya syndrome, bekoro kochopo sani to nego beni waweyo mondo mi wabed gi gima substantial makata kwa dwa nyiso jatelo ni mondo otimna to timna. Idhi uko jamna 200 to 200 nok nyalo konyi kendo. To gikendo gima odoro malich kendo ni training. Kata kapo ni miwa tije, to tich ok bia ni ka tich ni kelo ne oganda Luo, lakini bedo piny gi jok matindo tindo mostly vijende, tipenjo gini tich machal mana design jobs alafu kelo no jobs. That one is it. Erokamano ahinya, aneno ka sa osemayo wawang'a kendo wabedo gi twak manyangafu, twak ma ang'eyo ni omulo joluo moko, ka bende gi e thuolo ni endi aneno ka wadong' gi ng'at achiel magombo ni otieki ma en Elizabeth mondo mi oler anena ni to en to oneno ni oganda Luo dwaro ang'o mondo watiek go bure kasto watiek ateka gi kanyo, nikech twak ni wanyalo goyo mbaka are sani kata nyaka ang' piny release mana mapiyo. Oganda Luo dwaro true leadership. Weche gonya gi ok onego bedi. Oganda Luo dwaro leadership that will cut across each and every community. Irrespective of the gender, of your personal status, Oganda Luo dwaro
leadership ma oriere. Okwado weche moba nikech a time is coming. Wasechopo 2027 wadoki yiero. Kaka un jotelo ubo duoge ground. To an kaka raia abro penji ni inisetimo nwango for the past 5 years. Koro atemo jiwo jotendwa ni mondo wabeduru jomoriere. Leadership ma wachiwo, it has to cut across, it has to cut across people with disabilities. Mondo jowagi mondo oyud spaces in the government and in any other offices, especially the caregivers. Ero kama na inya wacha chiel kende adana tieki. Oganda Luo dwaro telo machopo dwach japiny, telo maketo mwandu piny Luo mamiyo jaluo dak gi nyadhi nikech jaluo en janyadhi. Erokamano. Erokamano ahinya Nyakwaramogi ne jogo mane osebedo kod twak mane wasingo no mar rameny piny tielo mar ariyo ka gie thuolo ni endi wabro ngado twak no gi kanyo to kapok angade abro kawo thuolo mar goyo erokamano ne jogo mobedo go twak kaendi kachako go bure Liz Jero jakom mar boda boda Kisumu ka jakom mar matatu kachiel kod Eunice iwinjo ka gin kanyakla gigolo duond kendo gichwalo ywak ne jotelo kachiel kod oganda Luo ni gino manyalo tero mbele en riwruok, bedo e twech achiel, bedo e wuoth achiel, bedo jogo majoratiro kendo jogo moriere manyalo wacho ni sani wane mwadong kendo wanyalo tero oganda Luo kuma gidwaro to mana kokalo e yo neno ni mwandu oduogo ne japiny mana kaka ogai mar ODM kata Prime Minister machon Raila Amolo Odinga ne dwaro. Koro fuok moweyono ema oganda ywak ni kaber to jotelo makoro dong ochopi. Kao kamano erokamano ne jogo mabende keto maino neno ni chenro ni ochopo kare kabro chako kod jogo ma wan gi kama jogo picha wan gi Josephat, wan gi Jeffrey Obonyo, jogo mabende magin okinya neno gi lakini gine magiketo uwinjo twak duto te mwakelonu gi puonj duto mwakelonu. Oko kucho bende wan gi director marwa Obado, wan gi jogo mochunge weche mag duond kata sound, wan gi Maina, wan gi ji mopogore opogore, wan gi jogo mabende oduso wa wendi miyo waneno ka warieny seche mwakelonu wechegi. Koro gie thuolo ni abro goni oriti masani warom kendo chieng' wuok tich manyien kidieny mar ariyo mar rameny piny ka bende ne jogo mobedo kodwa erokamano.